Hero kama na inya Salma. Pachika luore kod ng'anyo maket kod mama bende Azimio timo odiochieng' ma kawuono. Ero kama na Sharon. Nyoro ni neno ka Raila Odinga ma jatelo mochung'ne Azimio owuotho koa akia kanye kadhi CBD kasto bang'e matin nyoro no wuok e ode mantiere Karen kanyo kuma odhi e CBD kose dhi e CBD kachacha to bang'e odhi chamo lunch iluongo ni Kenyatta market bang' chamo lunch to chung' kanyo owuoyo gi jopiny to agenda mano nyiso jopiny ne en agenda mar IEBC commission. Koro wach high taxes cha no ne wiyo wil go to king'iyo maber asebedo ka wacho studio ka nitiere jok moko kaka an abro ndiko tich tandiko iluongo ni CV gi application letter to nitiere jok moko kaka jatend Azimio ka dwaro tich ok bi luwo okang' mabro kaw nyoro kane ne jatelo mar Azimio ne wuoyo about commissioners mag IEBC gi message mane Raila ne temo wacho kachacha en niya en odwaro bedo IEBC chair, Martha Karua onengo bed vice chair, Kalonzo Musyoka gi Oparanya gi jok mamoko go dhi bedo iluongo nango members mag commission ka ne okawinjo kumora mora ma Raila notuome wach nengo mamalo. Koro nengo mamalo dong nyocha kaluore kod okang' mabende nowacho ni kaluore kod nengo mangima mabende ni malo emomiyo ne idho nyamburko mar mondo mi owinje kaka mwananchi wa kawaida winjo. Ing'eni ka in analyst to king'iyo maber wach ng'anyo madhi mbele ni oonge adiera kisome matut nitiere interest mopondo iwinjo kwadoke wach finance bill makoro giwacho ni one of the grounds giduogo ne ng'anyo king'iyo wach finance bill ka treasury no submit finance bill a parliament no kete public participation jopiny no kwani mondo wuog oko mondo omi pachgi e wach finance bill gima no run for months iwinjo mondo duond japiny ior memorandum ior akiang'owa jatendi mantiere parliament cha be no mi opportunity mar ng'iyo finance bill kumobergo gi kumorachgo gima obwoga ahinya Okiom Tata mabedo senate en senator mar Busia oritarita ma finance bill ni obedo sheria obedo chik Salma dong mana kinyalo kram na pare kinde mabende jatend piny Kenya no limo gwenge mag Busia Okiom Tata no nyise manelela ko ngise ni rais jogi wuondi gigi okotendore kod chike to obro rome doho doge madoho mabende no dhi nyaka sani chik mar omenda dongo chungi ing'eni ya chik mar omenda ochungni implementation emochung lakini gini osebedo sheria ing'e kidienje ka kidienje kata mana en mana ni odiochieng' ma kawuono waloso kutende kod ng'anyo kinyo kidienje Okiom Tata